rom linda mwananchi Manyoro? Cleophas, gima nyaka wayiere ni sama wantiere kani kata gik matimore giendi gitimore on an individual basis. Ma kata kiwinjo kiwacho kunyiso clip mar Kaluma kacha, ok Kaluma won behalf of any political party. Owuoyo kaka Kaluma. Koro kata ka nitie tudruok motudore gi party ne moro manotimo mago endo to bedo kamano. Now, political intolerance manitiere Kenya mzima kata manitiere moaso kora wuoye county wa Homa Bay. En ni sama wantiere nitiere jotendwa mang'eny moseng'eyo ni sechegi dhi karumo, they are in their sunset days. Koro gimanyo yore moko mag make godo comeback kata gibed go relevance. To relevance ni ma samoro miyo dhog ng'ato pusruok moro to an extent monego be ni ikawo ne atwa. Ang'eyo opondo. Ang'eyo ni opondo sirikal be koro nitie kaka ng'iyo weche gi jo and I see things like that. So they analyze these things in their own perspective, and I believe ni condemnation must work koni gin bende gi condemn such kind of things. But I think ni mana kaka ni wacho ni ng'acha no biro rit ka endi momake samoro kaminyalo lewe opondo ma pod opondo koro poko lewe mo yude no gine ma en jatelo wadu kilo thuolo mar loso kode achiel kachiel ndiko kaka en jatelo wadu opondo and any other person ma propagate weche mag gunisum kata weche machalo magoji njore go endo tulo go endo. I think ni ing'eni samwa timo gigi watimo gi e karwa ma wantiere nikech ok odhi otime gweng' machielo. And the ochumi makethore en ochumi wa jogo mainyore gin jowa. Now wawacho ni siasa ka at the end of the day onge gimoro madhi wuok ni kata ka koro idhi e debe tidhi yudo ka guni gusumno emo kuongo ketni e debe osepong'o ni debe. Onge gimoro midhi yudo ni njore no endo osepong'o ni debe. And the power of convincing people. But unfortunately en jowa matindo not necessarily ni gionge tich, because ana paro ni kata kana tieko school na onge tich to na seche wadhi mjengo kata nago matatu na yudo gik moko kuonde moko manyalo timo here and there. So it does not necessarily ni kionge tich. Ka your conscience is very clear, onge tich ok nyisi ka obeti idhi mark godo Kevin kata onge tich ka obeti idhi tim go ABCD. So nyaka wangi this thing in the context mar jok matime ni they want to get their own political mileage. Sama koro ging'e ni mileage margi osdok to zero, gidwa ni gichak gi revise the mileage ochopa 100. So mane masamoro timore gi jowa manitiere. But apparently en ni nyaka wa castigate weche mag tulo nikech gichakore in the name of protection. Ni an kadonjo kamoro to an gi jogi kae to kogi kanyo to kakoro paro machielo biro mar Abdul mopogore gi paro kaka dwaro tineno ni mondo mi geng' pache ni endi nikech Abdul ok nyal wuoyo go mondo geng' pache modhi paro no endo iket ne jok madhi mone wacho pache. But you see, one funny thing and whether one term or two term, these things inyalo wach gi anywhere. And kuang'eyo the political space, I mean the world village makoro bedo achiel just because of weche mag internet and the rest. Kata wache kanye kapo kidwa kawo that paro to timo nade bedo makare. And for instance, and jatu tam kaka Kaluma bedo jang'owa bedo jatu tam. But you see now the way mwaka go pathwa mondo wachop go two term we kanye mwatimo nade kanye mo bedo gi divergent views nikech eno kawo mare e yo moro mar jore ana kawo mara e yo mar kwe gi muma gi katiba matimo nade makelo waka. And that is where we need to get our people mondo wanyis gi ni kama koro wantiere ni endi wa choose the direction madhi konyowa, because wanego jowa wainyo jowa waketho uchumi marwa. Why? Just because ni wadwaro telo. Omiyo I'm glad ni sirikal bino timo their role maber nikech ne uket police here and there mane cheko gik manitiere go endo. But apparently kaka ne kite odhi opong'o ndara gi things like that anything gima ok nyalo understand nikech na onge Homa Bay anene mane picha. But at least nyaka bed ni nitiere ng'at moro man organize gigi. Apa ne gi dodge the security gadget gino ne apparatus kata security systems manoketi because ne andala to kata mana wuok kindu kane dhi Homa Bay ma na lore karachuonyo to na yudo roadblocks adek e karachuonja ka
mani cheko ma kata no gola oke gari mo chek nyaka but na kanitiere ngo kanitie sla. So I paro ni magi ne gitimo just to prevent ni kik ji odhi ngo ji dhi gi sla kucho. But ka kora chaka ne TV ka indi ka ji otingo nyiruke gango maybe ne gidojo ga piko nikech panya rut moko be nitiere metimo kamanende. But gimaduong en ni okonego bed ni wakaw weche mag tulo waket mbele. Erokamano. To gin tulo makelo lal mag ngima